Ramogi TV. Jotich e kambi sukar ma Nzoia obong'uko chenro mag kambino ponono ni tend kambino orem chulo gi osachgi ma giwacho ni osekunore kuom kinde buora e kinde ma kambino to koro lando chako ayanga chenro maggi bang' chungo chenrogo kuom kinde malach. Jotije e kambino koro miyo board mar kambino dwe achiel mar chulo osachgi mar dweche 21. Jakom jotijego Ben Yaola wacho ni jotijego osebedo kaneno matek ahinya te kinde ma ochumi ma pacho ka bende koro yulo ka nengo ngima to medo ridore. Tend kaunti ma Bungoma kotene gi gavana ma kaunti no Kenneth Lusaka okwayo jopur kod jotije kambino mondo mi obed kod horuok e kinde ma gitemo chulo duto ka gitemo duto ma ginyalo mar chulo gi msachgi mar dweche 21. Mbona hawa wafanyakazi ni wachache? This is not a quota of employees wa Nzoia. You know them. You have always been here. The reason is they are unable kutoka pahali wanakaa wakuje mkutano wa leo. They are unable. Leo hii we are talking about 21 months without salary. Huyu mtu nitakana akuje kazi. Huyu mtu nitakana. Bishop, you've talked about Wilberforce, who is your brother and he's an employee here. He's sick. Most of us will wish to reach him na tumwambie pole. But ukiuliza sana ujue hata wengine hawajui ni mgonjwa. Pia niseme poleni sana kwa mambo ya kuvumilia 21 months without a salary, sio kitu rahisi. Ukiongeza na kwamba uchumi imekuwa ngumu, it's a very difficult situation that we have gone through. We want to thank you na kuwashukuru sana kwa kuvumilia, na tuna imani kwamba hii yote itafaulu. Moko kuom jopuonj e kaunti ya